Duol mochung'ne kedone ratiro mag oganda dwaro mondo sirkal omi jogo mane olalo obok magie bwo din magalagala mar Paul Mackenzie obok makamago. Jakom mar KNCHR Odede wacho ni jogo mane lemo e kanisa Paul Mackenzie ne olalo obok ma migosi kaka opande, obok mag somo kod mago mag thieth. Bende gikwayo migawo mar omenda mondo oket thenge omenda maromo ne chenro mar yango ringre joma ne owito ngimagi Shakahola. E kinde ma chenro mar chiwo ringre joma ne otho dhi chakore juma manyien. Chris Owino ni kod ler. E ripot margi, duol mochung'ne kedone ratiro mag oganda pacho kae okwayo migawo mar arita kwe mondo tim duto manyalore mar neno ni jogo duto mane owito obok maggi e gwenge mag Shakahola e bwo din ma jadolo magalagala Paul Mackenzie oyudo obok makamago. Tunaomba pia wale watu wenye walikuwa pale Shakahola, wale wako hai, waweze kusaidiwa kupata zile documents zao zenye walichoma ili wasikue watu wenye hawana makaratasi zenye zinatakikana. Jakom KNCHR Odede oyango ni jogo mane oriwore kod din magalagala mar Paul Mackenzie ne olalo obok maggi kaka opande, obok mag somo kod obok mag thieth. Mackenzie na hiyo kanisa yao waliweza kueleza wafuasi wao wachome makaratasi zao kama za halali kama birth certificate, kipande na kibali za shamba zenye walikuwa nazo. So hiyo yote ilitokea. Report makamano yango ni ji maromo 429 ne owito ngimagi e masira ma Shakahola e kinde ma nyithindo maromo 25 bende ne olalo ngimagi. E komachielo, Odede okwayo migawo mar omenda mondo oket tenge omenda moromo ne migepe makonyo e yango adiera ewi midhiero ma Shakahola kaka obila, okwach kich kaachiel kod migawo mar thieth e okenge mateko timo nonro mapiyo ne ringre jogo mane olalo ngimagi. Upande wa treasury tunaomba iweze kutoa pesa pesa kwa wale watu wanahusika na hii tragedy, especially watu wa gerezani, watu wa probation, watu wa children's care services. Hao wote wanahitaji usaidizi ya pesa ya kutosha kwa sababu hii Shakahola haikujulikana itakuwa wa mwaka huu. Bajeti waliopewa haiku include hii kazi kubwa ya Shakahola. Chenro machiwo ringre jogo mane owito ngimagi Shakahola dhi chakore ayanga chieng' wuok tich juma manyien bang' digni kuom dweche mathoth kaluwore kod nok mar omenda kaachiel kod kethruok mag ringrego. How many families have been reunited with their families? We will tell from Monday. The process starts on Monday of people coming to collect their kin, and it's at that point we'll be able to gauge how many families will eventually be reunited, and then we'll be able to tell what the next steps are. We continue to monitor these steps, so we will be there as these happen. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.